Ochopo kanyo sa 12 mar okinyi oyawre Nyakaramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere. Ageno ni chiwo maber kendo en mor mara mar bedo kodi e chenro mar Upiny. Okinyi ma kawuono chal mar kor lwasi kama intiere kate kaunti kama intiere chalo nade. Bore Nairobi ka aru makare kendo kaka pile wagone Nyasaye erokamano ahinya kuom ngima maonge chudo odiochieng' ma kawuono. Kaka pile waiko chenro maiye lach. Bang' ma abo bedo ka kelo ni weche manyien. E nonro mar gazet, mano gazet ma Daily Nation kaachiel kod The Standard, weche magimiyo pek aneno ka opogore. Gazet ma Daily Nation, Nyakaramogi Ajwang' aneno ka koro omenyo. Moko kuom akena wach ni gin chike kose conditions gi dho ngere kod mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua keto ne moko kuom jogo ma koro dwa wuok e duond buche mamoko kariwore kod duond bura mare mano mar DCP. Ondike ka ni Gachagua's conditions for Ruto defectors. Joma wuok e duond bura mar UDA kadwa donjo e duond bura mar DCP. Sani koro nitiere chike moko ma oketnegi ni nyaka gichopi. Ka koro nyaka sani liekore ni DCP oseloso kamiti mano mar ji 7 mabro bedo ka timo gino mano mar piedho kata vetting kod dho ngere jogo madwa wuok e UDA kadonjo e DCP. Ahinya to jogo mawuok e gwengego mago mag Mount Kenya. Kopogore kod mano, wach machielo manno ka gazeti ma Daily Nation omiyo pek en kotudore kod romo mano mar duond bura mar UDA kaachiel kod ODM chano bedo godo mar neno ni giketo kare lai margi mano motelo ne yiero mar higa mar 2027 kaachiel kod weche mag maundu kama koro nitiere aora mano mar Wiru makinde mathoth jodaka mago ma Kiambu ne tiyo godo e kuoyo pi e puothegi. Kata kamano nyaka sani koro olokore kama koro iwite kata ijwang'e ringre mag jogo ma okwany. Weche mag somo benano komeny kanyo ka duol mochung' ne ndiko jopuonje tich TSC sani koro seyango ni nitiere jopuonje mago maderoma 34,000 mibo bed ka ichwalo e ngas mamalo mano mar somo kata mar puonj. Kata kamano nyaka sani koro nitiere kriteria kata lai magibro bedo ibo bed ka itiyo godo kapok japuonj moramora obedo promoted. Weche mamoko bende kotudore kod josiasa makoro nyaka sani kale matek ahinya ka moko kuom mwandu mag gibo bed ka ipeyo kata itimo negi auction. Anoko ket pichni mago mag jotelo mopogore opogore pacho kae ma kuom kinde mokalo chien ne wacho ni seche moko ne gintiere kod mwandu mathoth ahinya kata ne gimeo ahinya gino ma seche moko ne nyalo miyo ng'ato ok ne nyal paro ni midhiero makamagi mago mag mwandu gi bedo auctioned nyalo jukogi. Margo weche mobo bedo ka walidho e gazet ma Daily Nation. The Standard to koro kete ka ni trial and error kotudore kod moko kuom chenro mopogore opogore ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka biro godo e pacho kae to chenro makamago osebedo ka gore e Luanda. Kuom ranyisi lai mar chwalo sir ne jopuonjre mag mbalariany. Jatend piny Kenya William Ruto nobiro kod new funding model mane siro somb jopuonjre e kuonde tiegruok mamalo mopogore opogore. Kata kamano yande waneno kowacho ni new funding model no ok tiyo makare kendo koro jopuonjre duto mabro bedo ka riwore kod kuonde tiegruok mamalo kochakore dwe mar 9 mano ma higani ibo bed ka ichudo negi kod sirikal. Magi moko kuom gigo makoro aneno ka gazet ni mano mar The Standard oketo ni gin trial and error. Notem gi to gigore e Luanda koro sirikal biro kod yore mamoko. Kopogore kod mano ruombruok e Luanda mano mar university funding model benano ka gimanyo kanyo weche go mag Hustler Fund makoro nyaka sani nitiere omenda mathoth ahinya ma jogo mano ka hola mar Hustler Fund poko chulo. Gino manyalo miyo sani koro sirikal temo dok e yo machielo mano mar chwalo sir mar omenda kokale chenro mar nyota. Kopogore kod mano bende nitiere weche go mago mag ratiro mar dhano ka koro nyaka sani nitiere medruok e buche mago bila tiyo kod teko mathoth ne jopiny. Weche go mago mag ndhicho kaachiel kod neka ma itudo kod jogo mochung' ne obila kata jogo mochung' ne arita e pacho kae. Mago duto Nyakaramogi Ajwang' obedo ka waledo e gazet mar The Standard kama koro gikete kae ni trial and error. Omiyo chak tudri kodwa kochakore sani namba mar ote machuok 236900. Facebook ibiro yudo wachiel kachiel Ramogi TV, X @Ramogi TV. Kan meni nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor. Andaso kwa chako Nyakaramogi Ajwang' okinyi makawuono wachako kod weche manyien machiegni kendo bed koda nyaka giko. Ka wachako en ni Governor ma Homa Bay Gladys Wanga okoni kweth mar siasa moramora e piny Kenya ni thuolo mar timo limbe mar uso agenda margi kamora mora magidwaro.
Wanga Oloso motelo ne romo mar siasa mar kweth mar Linda Mwananchi ma ochan bagi e kaunti ma Homa Bay tarik 16 dweni. Wanga mane Oloso e kinde romo mare gi jopiny e skul primary ma Andingo e kar chung' od bura ma Kabondo Kasipul okoni kaka duond bura mar ODM ma ochung' e mise mar demokrasia giruoko kweth siasa moramora mar mondo mi otim campaign magi kamoramora. Bende kwayo rowere e kaunti ma Homa Bay kod gwenge mamoko e piny Luo mondo nyakwe kendo githegre gi timbe mag nyayo tulo. As an ODM party, we have been the fighter for all freedoms. Freedoms of people to go wherever they want, to speak whatever they want. And we want to say that anybody is free to tour any part of this country. Anybody is free to sell whatever they want to any part of this country. But we can say that as a people, particularly in the ODM party, our decision is made. So you can tour these places, you can tour them 5 times, you can come back 7 times, you can come back 20 times. And I want to urge our young people, let us not fight. Let us not shed blood. Let us not fight each other. We are one family. We are one family as young people of this region. Let us not fight. We are one people as young people of this nation. Let us not fight. Mtu akikuja, wacha aseme mambo yake. Akimaliza, wacha aende. Usiku atafanya nini? Atalala. Jatend kweth manok e od bura Junet Mohamed okoni kata odoko ni ji mamoko dwaro lemo mar jalup jatend piny e ODM mana ogai mar duond burano mar ODM Dr. Oburu Oginga ema chik mar chama opuodho Nyalodia e mbele ji mamoko. E twak kod Ramogi TV oyango ni onge ywaruok kata ywagruok e manyo jal mabiro kao lemo mar Sifuna kagisani to gin mana kod jagoro makojolo. Walter Nyambaga ni kod mathoth. Actually, I feel very sad because this will be the first election in my political life and journey. I am facing an election without Baba, Raila Amolo Odinga. E twak makende kod Ramogi TV jatend kweth manok e od bura Junet Mohamed ofono ne kaluwore kod katiba mar ODM. Untie, joka nyala. Dr. Oburu Oginga e jal moyiene yudho lemo machwe e kaka jatend piny e kata jalup ne Nyalodia kapok ji mamoko yudo. So the applications are open to everyone. But in accordance with our constitution, our presidential candidate normally is our party leader. So, in our party, our party leader is our boss. Right. So we will defer to him on certain decisions. Junet olero ni lalruok chakore juma manyien Naivasha e kindu keth mag ODM kod UDA motelo ne winjruok to kod kit kaka ibiro ng'inj lemo mag sirikal. No, we have not yet formed the negotiation committee as a party yet. Okay. We have a retreat that is coming up from 9th to 11th in Naivasha for the broad-based members of parliament, broad-based governors, and some people that have been invited from the executive side who have relations with what issues that are going to be discussed in that retreat. And in that retreat is where the party leaders will make a decision of how we are going to move forward into the future. Koni bura mapek nyomet ni kidaro jal manyalo kao kar Edwin Sifuna e kata kamano jok manyo geto lemo mar jagoro. Okoni mondo gitim tero mos kage sani Catherine Manyo emo mako lemo ne yor kojolo. There was a vacancy, as it were, because of our former SG was removed. Okay. But yesterday we had a central committee of the party at 2 p.m. at midday actually. It ended around 4-5, and we have confirmed Honorable Catherine Omanyo as the acting SG for now. So before she was doing her work as the deputy of the Deputy Secretary General. Yes. But as from yesterday, she was confirmed as an acting Secretary General. Kwedo kweth mar Linda Mwananchi kendo koni ODM ungirore makare kata tok wuok Sifuna kod ji mamoko. ODM is very solid
And I can tell you that ODM is as strong as it were. Some of our members left us or left the party not because of disciplinary action. It's because of ideological differences. I want to clarify to Kenyans that today. Some of these members now who are in Linda Mwananchi never believed in that. They didn't want the broad-based government. They did not want the 10-point agenda to be signed. We used to have meetings chaired by Baba in the Central Committee. But Baba, being a Democrat, he used to accept the verdict of the outcome by virtue of following what the majority have decided. Neto se Azimio kumokoni Uhuru tiyo godo iduoge piem kod William Ruto. Azimio died long time ago. Azimio was about ODM. There's nothing called Azimio as of now. Jubilee has no members of parliament as we speak today in parliament. Who else is in Azimio? I just see some guy from Soba who's masquerading to be secretary of Azimio. You know, a man doesn't know how Azimio started, where it came from, and how it started. You get my point? You know, Uhuru is looking for a rematch with Ruto. And he thinks that the rematch should be again Kenya Kwanza and Azimio. Wichal mar serikand handshake to kod mar broad base, Neto koni Ruto ni kodgi maber maingo Uhuru Kenyatta. Now, you can't compare the broad-based government and the handshake we had with Uhuru Kenyatta. The handshake we had with Uhuru Kenyatta stood for nothing. We were not part of his government. We didn't have a single cabinet minister in his government. He just took us round and round telling us that he's going to hand over power to us in 2022. So we wait for our time. He did not even appoint a minister in charge of toilets from ODM, leave alone anything else. For the first time, the Orange Democratic Party has, it is former chairman, the longest serving chairman of ODM, John Ngongo Mbadi, is the Minister for Finance. Kwedo uso mar ODM ne serikal. We disagreed with William Ruto after the president started talking to Raila and to ODM. You see, there are people in this country who believe that ODM should be in the opposition for life. They believe that ODM should be, the description of ODM should be death and destruction. They believe that the description of ODM should be mandamano and demonstrations. So when they see ODM sitting in the Ministry of Finance, that's selling out ODM. When they see Joho becoming a cabinet secretary in charge of blue economy, it is selling ODM. When they see Oparanya handling the coffee, the tea, and the small, SME, small and medium enterprises, it is selling ODM. When they see Opio they're electrifying the country, it is selling ODM. That's how they view the selling of ODM. Because they believe ODM is about death and destruction. They believe ODM is about their people being killed. They believe ODM should be in the street and they should be the ones in government. So now when they see ODM in government, ODM has been sold. We will sell ODM if it's going to benefit our people. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ogai mar duond bura mar DCP Rigathi Gachagua wuok oko kendo lero ni onge sadha mora mora kod duond buche mamoko e gwenge mag Masawa ka ojiwo jotend duond buche siasa man kod mbi e gwenge mag Masawa mondo tega duond buche go kar mbuoro ywak ne DCP. Gachagua wacho ni jotelo mag duond buche makwedo sirikal nyaka ket maino gi etego duond buche maggi kar goyo siasa mag loso riwruok mar siasa kata gawo tend piny. Kaka jafumbu marwa mar siasa Chris Owino leronwa, Gachagua oyango ni oikore mar piem kod duond buche mamoko e gwenge mag Masawa. E chenro mar choko gwenge mag Masawa duto e toke kendo geng'o pogruok motelo ne yiero mar 2027, Gachagua wacho ni orwako piem mar siasa e gwenge mag Masawa e kinde kod duond buche mamoko. Mimi nataka vyama nyingi kwa sababu mimi nataka kuwa president, si ndio? Vyama zikiwa mingi watasaidia kwa voter turnout, si ndio? Watasaidia kwa voter turnout. Tena tutakuwa na agents wengi pale Olokalao. Tulisaidika kwa sababu agents walikuwa 8 against yule moja wa Kasongo. Etwak margi kod jofwambueche chieng' tich ariyo, Ogai mar DP JB Muturi kod Peter Munya mar PNU
ne oseo Rigathi Gachagua kuom temo geng'o ne duond buch moko e gwenge mag Masawa. Kata kamano, Gachagua okwedo wechego ka owacho ni pok onyiso jatelo moro amora mar Masawa mondo keth duond bura mare. Na mimi sijasema mtu avuje chama yake. No, mimi nasema kila mtu aingie DCP. Si ndio mimi nasema? And I'm doing it daily. Mpaka leo si niko na nyinyi. Niko na watu wengine. Saturday nilifanya mkutano 3 Nyanyuki, Chaka na Rumoro. Sunday nilifanya mkutano 7 Nyandarua. Kesho niko na watu hapa na wengine. Friday niko Kiambu Town. Saturday niko Kajiado. Si mimi natia bidii. Gachagua wacho ni okang' mare mar siro jachung' mar DP e yiero madundu mambere North e higa mokalo nyiso ni en jatelo ma ok oherore kende. Munya, nimeona umekuja. Kuja. Hii safari ya kufukuza Kasongo bana rais. Kutoa rais kwa ofisi ni kazi. So come we work together. Na muuze chama. Muuze chama. Sasa mutaenda hasara mkikosa kuuza chama. Sasa wewe Munya na PNU Olokalao bado fika. Sasa mkapata kula 28. Unapata aibu. Kwa sasa ukikosa kufanya kampeni utapata kura. Kata kamano, Gachagua onyiso JB Muturi, Peter Munya kachiel kod Martha Karua mondo tek duond buchegi kar siko mburo ywak. Kila mtu auze chama yake. Msikuwe watu ya kulalamika tu kwa press conference. Hii vyama hawezi jengwa kwa mahoteli. Na unajua mimi nimeambia hawa kila mtu walitaka tushinde mikutano Nairobi. Our co-principals. I said no, I'm against that. Kila mtu aende pahali ako na umaarufu. Amobilize watu yake. Eko machielo, Gachagua onyiso jotelo makweth mobalo kod sirikal ni ng'ato ibiro keto e ratil kaluwore kod mbi mar duond bura mare e kinde twak mar walo jela 10 piny margi. So sisi mambo ya coalition for now, no. We are on consolidation. Political mobilization and consolidation is the first step towards attaining government. You cannot be a president before you first consolidate your vote. Chris Owino, Ramogi TV. Moko kuom jodak e kaunti ma Mombasa nowuok tung' mosuo gi ker mar Luo Odungi Randa kuom buono mar kuong'o jogo mabiro balo gi paro mar dwaro ni onagi duto osir lwedo sirikand William Ruto. Giwacho ni mano nyiso ni ker mar Luo otenore nyakonchiel e siasa ma pachoka kendo koro gidwa ni kaber to jaduong' Odungi Randa okwa joluo ng'uono makao kamano to ogwe tao e komno. Joja oko gi ler mathoth kowuok Mombasa. Paro mopogore ne onyiedhore e kaunti ma Mombasa bang' ker mar Luo jaduong' Odungi Randa buono mar kuong'o nagi duto mabiro dhi ataro gi paro mar dwaro ni gisir sirkand William Ruto, lek mokoni ne owe gi mosenindo Raila Odinga. Kapo nono ni mae kako Odungi Randa wuoyo ni mae jatend Luo. Aneno ka Luo segore pi. Luo ni jachiedho nade malich ma kaka dhano chiemo onge. Maisha obedo matek. Ma to Odungi Randa ok nyal wuoyo. Onyalo mana wuoyo ne dwoko Ruto, onyalo mana wuoyo ne dwoko Sifuna, onyalo mana wuoyo ne Wangadok. Generation mantiere no ok nyal chulo gi gimidwaro jaduong'. Nomi Luo Council of Elders ni mondo rito oganda to nokomi ni mondo ibed a political tool mari man office mari idwa go siasa. Ni chuno wan nyaka gocho mana Ruto. Raila Odinga ne kane nitie ka. Raila Odinga bende osechung' mobedo president. Nopok waneno any council rules of elders manuchung mowacho ni ji nyaka goch ne Raila makoko gocho ne tikuongogi. Komno ok en mar political issues, political statement. Instead, Komno en a symbol of unity mar Luos. En a symbol of unity in the sense ni ikawo ng'ani tikelo tiluongo tikod yawa ang'o mularo wabed piny kaka oganda. En wach makoro moko kuom rowere koni medo mana bagogi to chutho kaluwore gi pogruok mamedo nyiedhore e kind jotend oganda Luo. Jaduong' kata kuwo siasa to ukuongo ng'inwa odwa is so important. Waweuru ng'iyo ni wang' ni wadhi chiemo nikech joma chiemo gi benefit gi familia gi. Ei Luo wan gi joma somo tinde certificate gi nindo go ma ewigi. Koro uyudo leaders une mufelo wa piny ka nikech ino ni ku ichamo ng'ani dhi ywagi ku wan wadong' kwa hang'. To wan generation wani kok wada chako puonjo jo nyithindwa pok waloso nyithindwa gi wabiro puonjo gi nang'o sani kata puonjo nyathi ne dik nyithindo matindo mabe iluongo ni GNC nyithindo gi be jaduong' dwa siemo achiel kachiel kwayo ni jaduong'
dalo mane isiemo ji gi bat koracham nokalo. Gikoni lek mosenindo Raila Odinga ne en neno ni oganda duto bedo gi ratiro to chutho e weche mag demokrasia. Demokrasi nochakore gi Mwalowa. Nyaka miwa thuolo mar yiero ng'ama odwaro. Ok nyal chunwa gi ng'ato mok wadwaro. To ok nyal nyiso ni koko miyo ng'ano mbulu to idhi kuong'wa. Democratic space ema gwabuni alego no fight for. Ni mondo ng'ato ka ng'ato obed kod thuolo mar join party modwaro, support ng'at modwaro, wacho wach modwaro, so long as ni ok ohinyo ng'ato. Ruto no mess up the country. Mobuge very well. Nino wuondo jopiny nene nasla to kene nasla ok nyal chunwa kode. Bwana warite 2027 God willing. Asubuhi na mapema, one term is enough. Kabende ginyiso luoro margi e wi telo makamano. Aneno ka jodongo goluwo piny nikech giparo ni joluo onge. Joluo nitie. Kendo adwaro ni mondo anyis Odingi Randa ni mondo obed ng'ama serious. Pod wan hotel ne joma serious. To ka ok en serious, to an kaka Rafael Ondiek odienwa kae. Aikora ka okom Odingi Randa mondo mi atagi nikech ayudo ka kom luo osegore piny. Joluo hotel ne gi jomoluo. Joluo hotel ne gi jomodenyo. Joluo hotel ne gi jomo hero pesa. To sani koro ok wadwa joma hero pesa. Wadwaro joma nigi juogi. Magi nagiwacho ka bende gijiwo nagi duto e pacho ka mondo mi ohore mos e kindene mag campaign kendo gichiw thuolo ne kweth moro amora wacho pachgi. Koro kik joluo negre because of campaign kata election. Weuru linda mwananchi obi Homa Bay giwach pachgi to gidhi adhiya. Gigi gin mana still project. Bedo ni ne linda mwananchi, joma kelo linda mwananchi kata mafandgi gin mana joka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Anyuola mar Eric Otieno medo sundo sirikala kod duol mar IPOA mondo oru nonro e wi tho wuodgi manotimore tarik 2 e tesend obila ma Muthaiga. Eric Otieno ma jahigni 19 wachore ni nodhi kod obila tarik 1 dwe mar 8 kama bang'e nowito ngimane kiringo kode osuptal otieno mar tarik 2 ka bero mare oyango ni nogo bund iye kod gima dik. Simfros Okinda nigi ler. Mirima Gilit nokwako rumbi mar apisi mar riwruok makedo ne ratich oganda Vocal Africa mantiere Nairobi. Anyuola ni ywago nyathigi Eric Otieno ma jahigni 19 manotho tok dine kod obila tesend obila ma Muthaiga chieng' Ngeso tarik 1 dwe ni. His brother Arnold he kept on indicating to him, please, if you can't get me out of here because I have been beaten. I have seriously been beaten, and do as much as you can to help me get out of here. Bail had been set apparently at about 10,000 Kenyan shillings. The family could not raise that amount at that time. And so they tried as much as they could, and by 7 p.m. on Sunday, they had finally managed to get about 6,000 Kenyan shillings. When they got that amount, still the police were unwilling to release him. Rigre Eric notimne bero odiochieng' manyoro kendo yangni nogoye kod gima dik e bundiye manomiyo chwero remo mathoth ka familia koro ni kod penjo mathoth madwaro duoko. The only thing that we were told is that allegedly the crime that he would have committed was a preparation to commit a felony. We need OB extracts which have not been provided to us up until right now. We need CCTV footage from the time he was arrested up until the time he was released to his family. Jokende ratich oganda oriwo duondgi ewi thoe mamedo timore e lwet obila ka gimedo sundo IPOA kod sirikal mondo oru nonro kendo chung chutho thoe makamago. The body that is mandated to be able to carry out all those investigations, be able to get an account of all the officers, from the arresting officer to those who are with him in those particular cells, and get an account of all events and statements of those police officers is IPOA. And they have already started that process. That's why we are demanding that IPOA must do their work well. We shall not allow attempts to cover or hide any evidence. Last year, another 50 youth were killed. This year, as we speak, we are well over 30.
Why is action not being taken? These occurrences happened all the way on the 1st of August this year, and to date, 5th of August, no action has been taken. The National Police Service, under the leadership of Inspector General Douglas Kanja, have not even released a single statement on the administrative actions they have taken. As we speak, the officer commanding station, Daiga Police Station, the officer sentries on 1st of August when he was being arrested and when he was being released on 2nd August. These are prime suspects. In this case, we are having prime suspects out, yet the law is not being applied. Magetimore kini maapisi marogai marobila oyango ni bura mar tho Eric ni elwet IPOA mosechako timo nonro kagi kwayo horuok kuom anyuola gi osiepe mag Eric. Justice. Justice. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Nyakora Mugajwang gi kanye mwachopo gode giko mar weche manyien okinyi makawuono akaw mana yueyo madundo kaita duogo kod nonro mar gazet kikidhi mabor. Mondo yudwe ni kaka skiza tune mari D*860 *418#. Ramogi TV enod jower duto. Everybody bossa. Wakelo ni nyasi out kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gimoro ganda ma okeo joka nyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma mana Ramogi TV Lindra Ramogi kod DJ Kolo tayo ni chenro maliet mar thum dagmor. Ngeso ka ngeso sang'wen otieno. Dala maduong' biro mirieko, tulo biro paro nyingi, magi ok gin mana sigeni mochuogi, ochok gi buru mar yorewa, weche makwerewa ne okuodho, koda ka sigendni kod tembe. Magi jo manade? Magi nyithinda, mona biro, utino na nyisana biyo kenda. Nyero kelo chang, timbe andhoga en gima lit. Anyo ugenya parie, an pare no kitim na tim juok mitimoni. Ng'ado bura makare en gima biro bang'e. Nyisa gima nitie kawuono wach ni nyaka nid gadiera e dala ni ka taxi dhi neno gima obuogi kawuono kare kia ng'ama idak go. Hera, kethruok, miriambo, kata bed mana ni wuotho mabor marom nade, sigand dala okwe chuny. Sani ngeni wuna isenja si siot kanika mwenye kundiriyo tingmenyo dichiel. Dichiel manade don mamanya pesa. Winam Cinema, Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno. Mana Ramogi TV. Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Magirech ma miuru, an gi supply ma miuru, gi supply ma Port Victoria, Uganda. Ema miyaga rech. Nyakwa Ramogi, gin ji mane ugen kod ogandawa. Negitiyo ne oganda kidenje mopogore opogore. Moko ne jo od bura, moko ne gin jobetre, moko ne gin tiere kaka chife man gi mbi mokalo. Nitiere kuonde manotimo maber, nitiere kuonde manotimo marach. Mano en kawaida gi tich mar ruoth. E chenro mar gin kanye nyaka wafuargi. To higa 2021 koro ndika tich mar puonj. Seche duto ka nitie gimoro mane timore e gweng' nodonje. Nanona kuonga igu kuogo kongo. Igoro nyaka jokuoyo kitna wanted gibiro nega seche nade. To nano ankan kod polisi machiegni sana. To moko magoro selalgo. Development mapo East Africa. Negitime kanyakla gi Dalet Jaramogi. To bende yango sigandgi.
chieng' tich abich ka tich abich saa 3 otieno. Tudri gi jata chenro ni Walter Nyambaga. Mana e chenro mar Gin Kanye. Kik bai. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. To anyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye. Ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni saa 3 mar otieno. Dakika en 32 tok saa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazet kaka pile wanono gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard. Antiere kae kod jafwambo wadwa Hansel Oyango mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo manitiere gazet. Oyawre Hansel, ichiew nade? Ajio maber Joyce, Nyasaye osekela ka. Kata ka Nairobi ka pod ng'ich kamano. Mach to liel e got gimoko mach kono. The mountain is on fire. Gimoko kendgi, maonge ng'at momoko negi kono ero. Koro mage gimodwa lidho ka, of course Gachagua ni gi ywaruok moko matin ka gi kachacha. Gi jogo to owetene mamoko ka Muturi gini, Peter Munya gini, gi mamoko. Of course karibu ketuche mag UDA, ODM, Summon Troop. Mano kalure gi dwaro mar ombulu mabiro higa manyien. Ang'eni mago duto bobedo ka walidhe gazet. Adona chaka achiel kachiel kod gazet mano ma Daily Nation. Mana kisewacho ni gazet ma Daily Nation omenyo weche mopogore opogore e it gazet mano mokwongo, mano mar gazet makamano. King'iye kanyo kwa Ramogi Ajwang' ondiki kanyo ni Gachagua conditions for Ruto defectors. Mane wach ma gazet ni mano ma Daily Nation omenyo chike makoro jatend duond bura mar DCP oketene jogo madwa wuok e duond bura mar UDA mar mondo mi oriwre kod duond bura mare mar DCP. Kopogore kod mano weche mag somo bende nitiere kanyo obedo ka wanono kaachiel kod weche mamoko mabende nitiere piny kanyo ki iwacho ni en rogue season for top politicians facing auctions. Nitiere moko kuom josiasa makinde mathoth nwang'eyo ni sulwe mar gine rieny kinde mokalo chien. Kata kamano sani gintiere kama tek ahinya kalore ni nitiere moko kuom mwandu maggi bobeda ka ipeyo. Kata kamano Hansel adonwa chako da chike kata conditions makoro Gachagua oketo ne jogo madwa wuok e duond bura mano mar UDA ka koro gidhi e duond bura mano mar DCP. Anno ka sigana makamano omie peke it gazet mar 4 to gino makoro dhiera no iwacho ni jatend duond bura mano mar DCP sani koro se chuogo kamiti mano mar ji 7 mabro bedo ka piedho ng'ata makoro dwa wuok e UDA kabiro e duond bura mar DCP. Adonwa dhi it gazet mar 4 Hansel. Ma erika lure gi gima Ncha Methu o claim ni sani gise receive ji 816 mose balo gi chama mar UDA makoro nigi paro mar donjo e chama mar DCP. Ema koro ne giwacho ni gi kanyo nyaka koro gitim gimiluongo ni vetting. Nyaka gi ensure nango ni gi kanyo ero onge jogo mobiro magin double agents. Kata akena wach ni gin spies. Odwa chamo kocha chakata owuondre ni en kodu koni to kara en ja iye ma sirikal kocha. Koro magi ma osekelo liet kata mana e DCP nikech e DCP kanyo bende winjruok malong'o kaka onego ta vetting process ni be pok osebedo kanitie. Of course ka eri ogol
sigana mopogore opogore ji kaka Methu gini to chung' kar tiendgi nang'o ni ng'ata mabire DCP nyaka neno ogo kogno malong'o. Jal manyicho oyombo mbulu ol Kalau wacho ni bedo e DCP en privilege. Bire DCP en privilege. Mano koro iwinjo kaka akiani anyalo luonge nang'o. Kaone kaka koro jogo manie DCP gichalo joma nitiere kod sunga kata ochalo ni DCP no en kidonje to koro nyadhi moro omedni. Aparo ni gin gi paro moro ni kaka koro ol Kalau nyicho timore cha ni koro kuonde moro ma DCP nigi mbi sana Mount Kenya West to bro timore kamano ero. Of course Mount Kenya West to DCP nigi mbi, but mbi ni parie gima nyiso anya wacho ni parie ni kinde mokalo DP ne nigi mbi, PNU ne nigi mbi, TNA ne nigi mbi, UDA nigi mbi. Iwinjo to mbi ni en gima ok en gima igogo agoko nikech kawuono in kode to kiny ionge kode. Kawuono in emi iyombo mbolo, kiny in emi iyombi au kao loko. Koro DCP bende koro ng'iyo nang'o ni nitiere pronunciations moko kowuok kuom jogo manie ei sirikal manyicha wacho ni UDA bro keto double agent kata spies magi e chama mag opposition mondo dhi okel tungni kurero mondo o weekend mbi mar chama goeko. To of course ji mopogore opogore bose seyo Rigathi Gachagua kata mana MPs moko mawuok Mount Kenya bose seyo Rigathi Gachagua ka giwacho nang'o Rigathi Gachagua be sani koro nenore ka nyasaye matin ni en ema koro demigod nenore ka en gima osiepna moro wacho ni in assistant Holy Spirit makok gimoro moro madhi gi siasa ma got kochacha ni nyaka idhi adhi iombri ibolri mbele Rigathi Gachagua eka weche ni dhi nyime. Ka bende naneno ka jaod bura mano Laikipia East mano Mwangi Kiunjuri wacho ni jogo madwaro chung' kod otiko mopogore opogore kik giwinji kata kik gibed kod paro moro kata kik gifil ni Gachagua oketo gi e box moro kata e cage moro ma ok ginyal wuok. Wacho kanyo ni jopiny bro bedo ka gocho ni ka utudore kod duond bura moro amora ma iwuoke. Ka bende ongiso gi ni Gachagua kik buli ng'ata mar mondo mi olame. Mana kiwacho ni sani koro otimore ka gima ene nyasaye moro matin ma ng'ata madwa twenyo got to nyaka manye mondo mak lwete mar mondo mi okonye twenyo got. To mana kisewacho bende wachore ka ni nitiere ji 816 ma koro osewuok e sirikal dwa riwore kod duond bura mano mar DCP mano moting'o kanyo jotend migepe 5 jogoro mongirore 8 jod bura 83 kaachiel kod senators 5 gi governors 4 ma koro dwa riwore kod duond bura mano mar DCP. To bende giwacho ni modong'a to koro gin MCAs. Kata kamano iwacho ni e kinde ma koro jogo bro bedo ka riwore kod DCP ok bi yiene gichopo machiegni gi Gachagua. Iwacho ni Gachagua bo beno kineno kwa umbali akiani gimomiyo koro giketo chike makamagi. Hansen koro liet kaeri koro ng'eni Methu gini oseketo gad kachacha e Gachagua giketo hinga magi koro oseketo hinga kachacha emomiyo samoro ji seyo DCP nikech ineno ni DCP ni en chama ma en gima pok gikawo kata sirikal to ready gi behave ka gima gine iluongo nang'o kaka Miguna wacho ga ni the best thing to happen since sliced bread. Koro gi weche mamoko but gima aneno matek ka en ni vetting magitimo ni boluwore gi chik ma oket Kenya ka mar political parties. Number 1, sama gitimo vetting ni gidhi ensure ni jogo mo o defect or step down from positions magi kata ka en MP kata ka en MCA mondo dhi re-election koso en stepping down en riwruok kodgi mar dhok nikech chike mag political parties Kenya kata wacho nang'o kiwuok e party achiel kidhi e party machielo ka ni an elected leader to nyaka i lose komno ero
ma ji doge ombulu ma yier jatelo mamoro kendo kari kanyo. Of course koto yango ni gino nyaka bed official ma koro ma revetting ni ema wacho ni en gima idhi tim ma dhi bedo official koso en gima idhi tim atima e tie yien moro ma ni chalo kinde mane ipimo nyithindo ka dhi sikul gi ni makiti ni romo dhi sikul koso en gima official ma ibro tim ayanga ma ibro kata mana supporters mag DCP ibro yienegi mondo participate. But kaneno kata mana committee moket ka ma goji kogno ni mar jabirio aneno oko represent democracy, oko represent national cohesion, nikech king'iyo jok mani kanyo ero nyinge moket kanyo gin jogo te ema ni kanyo, gin jogo kata ken MP ma Nairobi ka to roots mage gin Mount Kenya. Ma eri en contravision gi weche mag political parties madwaro ni mondo party obed gi national image ma iyudo ka party nigi jagot, nigi ja Nam Chumbi, nigi ja Northeastern, mondo jo Kenya duto ofil nango ni party ma discipline en party ma kata nyalo join ma push agenda mara, nikech kom maduong' ma gidwaro en mar presidency. To Kenya dhi manyo kom mar presidency gi backing kata mana gi committees machalo committees mag gweng' mag yalo weche mag dhok e gweng'. Iwinjo? Kata kamano Ansel warito neno bobede yo machalo nade, nikech nyaka sani wachore ni moko kuom jogo masiro lwedo duond bura mano mar DCP ahinya to mago mawuok e gwengego mago maga masawa mar piny Kenya pok ging'uno ne jod bura mane oluto mbulu mano mar thicho oko Gachagua apisi mano dwe mar 10 higa mar 2024. Kata kamano koro wachore ni Gachagua wuon kuonde mamoko wachore ni Gachagua nowacho no oseng'uono negi, to jomoko bende wacho ni oyo mago gin jomoko wanyal ng'uono negi kaluwore kod gino mane gitimo. To penjo moro kata twak moro osebedo ka wachore ni to koro ka Gachagua ok dwa ng'uono ne jod bura mano luto mbulu mar thiche oko. Kuom ranyisi osenene ka owuoyo kod senate e county ma Nairobi ka Edwin Sifuna, to ang'e ni Sifuna kinde mane thicho oko Gachagua apisi en bende donge nosiro wach mar thicho oko Gachagua apisi. Magi kore moko kuom mbaka magore, to warito neno nobo bede yo machalo nade jogo mawuok e sirikal ka donje DCP ibo bed kirwakogi kose gin seche ma ji chiemo to igo lwete ni in dhi mos in nyathi oko koro ok wanyal rwaki full e mesa. Warito neno nobo bede yo machalo nade. Ang'e wacho ni ma dhi jogore onge awayo nyalo jogore gi lak ma onge kuma dhiye ma dhi jogore nikech number 1 ng'ato kowuok ni odwa joini of course nikech kisiasa nyaka nyis chich moro, but nyaka wang'i playbook ma ji kaka Raila Odinga geni kaka William Ruto geni ma kata jok mane gilarore godo chopo kuma koro nikech un ga agenda machal chopo kuma koro ng'uonoru mar mondo we sure nango ni agenda ma un godo machal cha nigi progress. But kaka gisechako ni namba ni dhi dok piny, jogo malamo Gachagua ema biro dong kaeri nikech ng'eny ji taneno kosechako balo ka a good number of them complain kaeri to gina jogo mawuok e masawa nikech kaka Laikipia East MP Mwangi Kiunjuri wacho ni ok en the first time ma gwenge bang masawa experience dictatorship machalo kama. Koro giwacho ni kata mana kinde tiene kinde Jubilee ne gipenya gi parties gi matindo gi in as much as now ni Jubilee ne nigi mbi to koro ma Gachagua biro godo ni dwaro moro bentie ni parties mamoko gi nyaka lor ma join party ma DCP gin gik ma bal dhi bedogo. Warito neno nobo bede yo machalo nade katelo maragoko ma Gachagua temo keto e gengo mago mag masawa bro chopo higa mar 2027 koso bo bede yo machalo nade. Adoro dhi mana bathe kanyo it gazet mar Abich yuarruok akotudore kod ndiko mano kata keto nying mano mar Linda Mwananchi mar mondo mi obed duond bura mano moyiedhi kata mopuodhi kod registrar mano mandiko duond buche e pacho kae. Ka koro nyaka sano ndike kanyo ni bid to review Linda Mwananchi name rejection fuels ro. Ka koro nitiere jago moro kae makoro en kokalo kuom kinde mage raw giwacho ni gine mane gi kwongo mar mondo me gi reserve
nying no mano mar Linda Mwananchi. To koro nyaka sani wachore ni magi timore ka senator e kaunti ma Nairobi kae Edwin Sifuna ka achiel kod jotelo mamoko mago ma otenore korka kweth mano mar Linda Mwananchi gin bende ne giromo kod registrar mano mar duond buche pacho kae mano John Cox ka koro giwacho ni gisetemo nono kaka idwa chak timo review ne nying no mano mar Linda Mwananchi. Koro ito neno ni nying mar Linda Mwananchi ng'ama bro bedo ka yombo makoro gikone ibo mi Linda Mwananchi kaka duond bura. Nyaneno mbui akeni wakane gin comedians ko gin joma serious benyo entiere kaka nyodhi register nying moro ne Linda. Linda koro akenya giko atemo verify ginero nikech chaka gima koro mano bende koro dhi medo liet e wach mar registration mar Linda Mwananchi ni. To gima kelo liet maduong' ka aparo ne teacher Reyo Jomani Edwin Sifuna gini Wanyonyi gi joma moko Faith Odhiambo gini nentiere kanyo Jack Wamboka Patrick Makao gini Babu Owino gini nodhi ka registrar of political parties mondo ginenango ni registration mar Linda Mwananchi mane registrar odagi nikech nentiere potential conflict gi nyinge mamoko kaka Linda Mkenya, Boresha Mkenya, mamani wato ni dhi ataro mar chik, pen chik mano section 8 mar Political Parties Act. Mondo ginango ni nyalo bedo ni gino nyalo bedo reviewed. Koro wachore ni banka ne gisebedo gi meeting no to registrar of political parties mano John Cox no wacho nango ni obro review mondo ne to koro bang'e no ema jogo motenore gi kata mana okinde motenore gi promoter miluongo ni Charles Wanyonyi wacho ni office registrar of political parties revisiting decision mar reviewing registration mar nying mar Linda Mwananchi dhi ataro mar chik nikech gine jok mano kuongo kelo proposal no gine mane gitimo reservation mokuongo negi wacho no kan negi nying no temane koro registrar of political parties no dagi to koro giwacho nango ni saindo koro time to ket gitenge makoro mane kuma ywarok nitiere gineno nango ni nitiere njama moro ma nyalo bedo ni dwaro mondo ketgi oko mondo jomoko ema koro okaw nying mar Linda Mwananchi no koro warito winjo ni bro bedo nango nikech juma ne ema registrar of political parties no wacho nango ni odhi chiwo final word mare mar reviewing after bank kose review gik mano miyo no tamre registration mar nying mar Linda Mwananchi. Koro warito mondo wawinjane ni bro bedo nango koro ywarok to nitiere kae nying ni paro no mana kinde mag ODM gi ODM Kenya jogo ma bende otegno nyalo paro kinde Ford Kenya gi parties mamoko ma nyingo sega bedo nying ma party especially party kaka nying mar Linda Mwananchi en nying mosego okang siasa ma Kenya ka koro mi lare nikech ineno ka ng'at mo owin chaka gima koro otimo gima dhi bedo historical nikech en nying masani koro ng'eny rowere kata mana rowere moko wacho ni ng'eny nikech aonge data but king'iyo malong'o tineno ka a good percentage mar rowere temo tenore ahinya makoro ineno ni maeri e kweth kata mana riwruok manyalo kelo lokruok Kenya ka koro magi gik ma miyo nying mar Linda Mwananchi ni gi Linda inyalo lar. Ai warito neno ni kinde makoro ilare to ng'ama bro bedo ka bedo jaloch nying makamano registrar mar duond buche John Cox bro bedo ka mionga Hansel Adona dog chien it gazette mano mar adek mar gazeti mar Daily Nation nitiere sigana moro ma bende no menye it gazette mokuongo it gazette mar adek kanyo mano kotudore koda aora mano mar Ruiru makoro nyaka sani olokore kar wito ringre mag jogo maunegi onde kanyo ni river of death Ruiru waterway
where killers dump their victims. En gino malit ahinya ka kuri wacho ni e thuolo mano mar higni 3 mokalo nitiere ringre mago maderom 4 mosebed ka ikwanyo mano e aora makamano. To kata kamano nyaka sani jodaka ma gwengego mago mag Kiambu ywak ni onge gimoro amora ma obila osetimo mar mako jomaundu manego ji kuonde mamoko to biro to jwango kata wito ringre maggi e aora mano mar Ruiru. Jodak mar Ruiru wacho ni kinde mokalo chien ne gitiyo kod pi mawuok e aorano kata kuoyo pi e puothegi. Kata kamano sani giwacho ni pi makamano ochido kendo wach mar yudo kata kwanyo ringre kanyo kinde ka kinde koro buogogi gin kaka jodak makono. Hansel. Giwacho ni chich moro be nitie ni jogo mi kwanyo ringre gi kanyo ero gin jogo jogweng kanyo ero gin jominego kamoro tibiro iwito ringre gi e aorano to iwacho ni en aora mosebedo ka en gima kisungu wacho ni lifeline mar jogo modak e genga aora kata mana aluora mar aora kanyo ero. To iwacho ni osebedo sani koro en crime scene bang' ka koro ringre 6 osebedo retrieved. Police osebedo ka timo investigations kanyo but onge ng'ata mosemak kanyo nikech koro mane makelo chich ni dibere ni kata mana dumping ok tim kata mana aora kanyo wuon itime nikech aora no ok en aora machakore kanyo itime kamoro koro ringre go biro to aora ni wacho ni kendo tudore gi Athi River en achiel kuom aoche ma tudore gi Athi River matiende ni communities mang'eny depend e aora. Nitie jogo ma uso seedlings, nitie jogo mapuro gi joma moko. Mae e aora mae pi magitiyo godo e wechegi mag pith mar cham kata mana seedlings ma koro mane ohandgi. To koro sani to koro aorano oselokore osebedo kuma koro en crime scene. To jabodaboda moro bende ogol nyinge ka ni Patrick Mwaniki wacho ni en gima sani koro osebedo common ka koro yudo ka ringre lewe e pi kanyo ero yudo ka ng'ato nosenegi to uneno ka koro ringre mabiro ka lewo kanyo mano ok en gima buogogi nikech en gima anyato ni giseng'iyo godo ma en gima sirikal onego ng'i malong'o mondo ong'e ni nek ma koro sani timore aorani Ruiru River ochungi itimo kanye to jogo matimo maundu ainano bende mondo koro kinyalo maki mondo ores kata mana jogo manie e gwenge mag aora. Nikech jodak makono Hansel wacho ni jogo ma ikwanyo ringre maggi ka nitiere aora makamani wacho ni gin jogo ma gibedo dumped kanyo kendo gin jodak mago magwengego matinde ni gikiagi. To wacho ni moko kuomgi iyudo ka gin jogo magikia, moko kuomgi bende iyudo mana korwakore maber. Ringre moko iyudo ka osechako to, moko bende iyudo ka iwacho ni wiyegi onge yo makare. Iwacho ni the heads have dissipated. Kamoko bende iwacho ni nyalo bedo ni koka noneggi mana thuolo machuo kaeto owit ringre gi kanyo. Gino makoro kelo buok. Ma en wach malich ahinya kendo bila winjo be ne keto maino e fwenyo ni to gin jo maundu mage manego ji to wito e aora mar Ruiru. To chenro makama osetimore kuom higni buora mowinjo be ni koro inone e yo makare. Piny kanyo Hansel kapod wantiere it gazet mar adek bende nitiere sigana moro momako wang'a ma Nyakwara Mugiajwang bende nyalo somo. Mano kotudore kod gino makoro jang'ad buche e doho mamalo dwaro mar mondo mi kaber to od bura oketane chike mabro bedo ka gayo kit kaka itiyo kod DNA e kinde masche moko nitiere gwandruok e familia kotudore kod nonro mano mar ng'ato. Kakoro nyaka sani dwaro mar mondo mi od bura oketane law regulating DNA testing mano ma iwacho ni sani koro osebedo ka en evidence makare ahinya mar yango ka ng'ane en nyathi ng'ane ahinya nyaka kindego mago ma familia seche moko nitiere kod ywaruok kotudore kod wechego mago mag pogo mwandu. Nyakwara Mugiajwang nyalo somo sigana makamano e it gazet mar adek. Hansel adwanu adhi e it gazet mano mar 6 mano kotudore kod romo maduon bura mano mar ODM kaachiel kod UDA chano bedo godo mano romo mar ndalo 3. Wach kanyo ni gipango retreat mano mar ndalo 3 e gwengego mago mag Naivasha. Kama duon buche ariyogo mano mar UDA kaachiel kod mano mar
ODM bro bedo ka poro wach kata temo keto odgi kamoro achiel mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Wang'eyo ni weche mabro bedo ka wachore e romo makamano nyalo bedo seche moko kotudore kod ng'ama bende nyalo bedo jalup jatend piny William Ruto ng'wech mano mar laro kom tend piny e yiero mar higa mar 2027. Hansel. Romo ni to kaka isewacho ni onego beni UDA gi ODM biro kamoro achiel mondo gineni agenda margi mar dhi nyime nikech gine magine sirikal sani dhi nyime gi sirikal tok 2027 obedo makare. Of course en romo ma ka nyalo wacho ni nitie jogo ma neno ni en romo ma long overdue nikech nitiere ng'ich moro ma bedo suspected kowuok korka UDA nikech weche mag zoning gi weche moko mag stronghold. Koro ODM wang'eni kinde mokalo wachni okwe matin sani but kinde mokalo wang'eni ODM ne very strong on weche mag zoning kawacho nango ni kumoro amora ma ODM nie gimbi kaka gwenge mag Nyanza, gwenge mag Coast, gwenge mag North Eastern kocha UDA ok onego kete candidates mag gwenge monego wene ODM to kumoro ma UDA ni gimbi to onego wene UDA kaka gwenge mag Masawa, gwenge mag Rift Valley gi mamoko. To koro UDA be neno nango ni kinde samoro oselokore gwenge mag Masawa kucha chal kaka gionge mbi sani koro gitemo rwako tiendgi kuonde mamoko to chal kaka ODM temo loro gi oko. Koro mage gik ma onego be discussed. Wach moro ma bende onego be discussed en weche moko kaka mag positions kaka mag deputy president gi mamoko. Nye waneno ka jumbe ariyo mokalo aparo ni Junet Mohamed no propose nying mar Oparanya to aparo ni ogai ma koro en ogai ma ODM masani Dr. Buro Ginga aparo ni macha nyo omiya ji nyiero but gik siasa bokinya ng'eyo ka nyo wacho nango ni embe dongo tosha bedo number 2. Koro magi gik ma kuonde ma ywaruok nitiere sani kind kweth ariyogo. To romo ni onego tim nikech dwaro maduong' ahinya en ni UDA gi ODM o make sure nango ni kuonde ma gine gi teko obedo motegno zaidi nikech sani waneno ka kweth mamoko bende donjore kuondego. Sani koro wang'eni DCP chalo gima osekawo Mount Kenya West, gwenge moko ma kaka Western kochacha yudo ka mbi mar ODM ng'ato nyalo wacho ni nitie kaka ng'ikruok moro donjo nikech Linda Mwananchi odonjo kocha gi Sifuna odonjo kono ero especially Bungoma kochacha. Koro mage gik ma aneno ka dhi bedo key discussion areas nikech Bungoma e ombulu mokalo nogocho ne jatend piny Kenya e yo malong'o. Sani koro chagi ma Sifuna ose advance e gwengego. Koro sana Western Kenya ema ayudo ka ODM gi UDA nyaka koro many formula kaka gi ensure nango ni mbi mane gin godo kocha nikech gwenge kaka Vihiga, Busia gi mamoko nogocho ne ODM, nogocho ne Azimio. Koro nyaka ging'i nango ni gitego gwengego. Koro magi gik makelo gi kamoro achiel mondo oneni mbi mane gin godo e gwenge mamoko odhi nyime. To of course nyaka gitwagi ma gi forge a strategy bende kaka gidhi compete nikech sani competition to koro liet. Of course opposition bende temo tegore, gitemo make sure nango ni gin strong gin bende mondo competition mondo gine kaka ginyalo kawo sirikal. Koro ng'ato dwaro sirikal, koro nyaka ensure ni kuonde ma ine gi teko ok ilose to kuonde ma nyawo nitie tidhi neno kaka inyalo keto mondo obed mongirore. Nyakona Mugejong sigana makamani nyalo somo matute it gazet mara uchiel. It gazet mara biriyo kanyo Hansel bende nitiere sigana mano menye it gazet mokwongo mano kotudore kod rough season for top politicians facing
auction. King'iyo it gazet mar 7 kanyo to nigi kanyo ni season of losses as top politicians face auction. Kendo king'iyo it gazet mokwongo no ket moko kuom pichni mago maga moko kuom jogo mane gintiere telo kata ne gimako lemo mopogore opogore pachoka. Kata kamano nyaka sani koro mwandu maggi ipeyo. Anno koket sigana mano mar kaka kila ng'ato mwandu magi bo bed ka ipeyo kata gino ma omiyo koro nyaka sani koro mwandu magi bro bedo ka bedo auction. Kum ranyisi anno kae Mwangi Wairia ne en Public Procurement Regulatory Authority Board Chairperson ka bende Mwangi Wairia ne en governor machon e county ma Murang'a ka en achiel kuom jotelo kata josiasa ma pacho kae makoro nitiere kaka mwandu mare bro bedo auction da kaluore koda iwacho ni en undisclosed lenders move makoro kao kanga mano mar uso kar jot mare mano ma yudore kar dak ma Karen bore Nairobi ka chiel kod od thieth moro ma yudore Murang'a makoro nyaka sani bo bed ka iuso. Iwacho ni mwandu makamago iwacho ni Dalali Traders Auctioneers ne olando ni ibo bed ka ipeyo mwandu ne chieng' tarik 25 dwe mar 8 mano mahiga ni mano moriwo kanyo Edinburgh College, Edinburgh Mountain Hospital mayudore Murang'a ka chiel kod kar dak mare mano mayudore Mwiri Lane mane kar dak ma Karen bore Nairobi ka. Token Mwangi Wairia kende anno ka gazeti mano ma Daily Nation bende omenyo moko kuom jotelo kata moko kuom josiasa ma pachoka makoro mwandu maggi ibo bed ka ipeyo kata itimo negi auction. Hansel of course ma omako wang'wa ka recently mar jatend migao former jatend migao kata mana former MP mar Rarieda Raphael Tuju mayande nigi issues makoro ntiere properties ne makaren mane onego beni peyo kalure gi loan ma 4.5 billion mano owuok kuom ma en loan mano kao kinde machon. Iwacho ni ose lose Dari Park mani Karen makoro osedhine East African Development Bank gi mamoko. Kata kamano to motenre kaluo kochacha baneno ka Philip Okonde ma former MP Marangwe bende nitie kaka court nonyise no chul pesa moro kanyo to koro nochopo moleo no chudo ka deadline osekalo koro chudo no court no amua nango nikech ok no meet deadline koro mwandu ne nyaka pe but makendo aseneno ka nie public domain ahinya en mar Mary Wamboi makoro nen wuon Glee Hotel ma Glee Hotel tani koro administrative powers nyicho hotel okal ne Equity Bank group gima Ferdinand Waititu wangeni cases osebedo kaluore makoro sani koro ntie kaka onego beni pesni mano kao kuom microlenders kaka Pelican Credit gi Mwananchi Credit onego beni ikao gechene gi mwandu mamoko. Ntiere kaeri Moses Kuria be ma en former cabinet secretary ento noyudo temporary reprieve ka jaode nodhi e doho ma no stop Equity Bank kuom kao apartment block margi mantiere Rwaka kod Juja ma onego bani Equity Bank recover godo $54 million gima moko. Koro kata senator Hezena Senator Mogwel Lema Leshian bende ntiere kaka ni goyi moro ka madhi 447 bang'e no monego beni koro ntiere small claims court judge no order ni mondo ochul jal miluongo ni contractor miluongo ni Silas Turanira Mutiria. Angeni mago duto nyaka Ramogi Jwang nyalo somo it gazet mar 7 ka nikech anno komeny kanyo mar Moses Kuria ma bende ne en former cabinet secretary ka bende ne en mane en jaod bura machon mano Magatundu South ka chiel kod mane en governor e county ma Kiambu Ferdinand Waititu gi sigana mamoko bende nyaka Ramogi Jwang nyalo somo it gazet mar 7. Hansel wadhi mana mapiyo it gazet mar 10 kanyo ng'anyo mago mag nurses e pacho kae osebedo ka kelo midhiero ne jotuo ma koro limo ute thieth mopogore opogore mag piny owacho ka koro nyaka sani mano riwruok mano mar Kenya
En Kenya Obstetrical and Gynecological Society nyaka sani koro gikwayo sirikal mar mondo mi otemane mar mondo mi ochung ng'anyo mano mar nurses ma sani koro donje odiochieng' mar 6 ka koro nyaka sani kokalo e jakoma margi mano mar iwacho ni Dr. Kireki Omanwa nowacho ni ng'anyo makamano sani koro miyo mine mapeka nyithindo mayom makok inyuolo kaachiel kod joma mine maseche moko dwaro thieth kale matek ahinya kaluwore kod ng'anyo makamano. Gidwaro mar mondo mi sirikal orwane chenro mano mar loso kod nurses mondo gino kaka ginyalo dok e tich e yo makare. Ka nyaka sani wacho ni nitiere doho kata jang'ad bura gwengego mago mag Mombasa ma nyaka sani koro oyango kata ugolo chika mar mondo mi ochungane ng'anyo mar nurses e pacho kae. Hansel mana mapiyo piyo kwadhi kwatieko. Ng'anyo mar nurses no to court nyochungo oko kume ochunge temporary mondo pending hearing mar case no to of course nitio subtande mobedo affected ka kaka Kenyatta National Hospital nchobedo affected but iwacho ni nitiere kaka tend subtano nosedhi gi nurses mane gisetemo nurses gi Salaries Remuneration Commission mane gisetemo mondo chudo mambalang allowances gi mamoko nitiere kaka nosebedo increased from around 15,000 sana uniform allowance nobedo increased from 15,000 to 25,000 per year kaito nurses service allowance 20,000 to 30,000 makoro nurses ma Kenyatta wacho ndika ni nosedok e tich but pod nitiere ng'ikruok e kuonde mamoko koro joma chandore ahinya gin kuonde mag gonyruok ma joma mine nikech makato en gima emergency ma ok nyal rito ni nurse odhi e ng'anyo gi mamoko koro watemo winjo sani koro iwacho kani ng'anyo ni nyose donje odiochienge mar 6 manyo wach ka ondika ni nyodonjo nyo donjo odiochienge mar 6 jatend piny nyo neno kaka kendo nyo launch weche mag ambulance ma koro aparo ni tie kaka loso moro nitiere wageno ni sirikal biro bedo ka twa kod duol mopogore opogore mochung' ne nurses e pacho kamar mondo mi gichunga ng'anyo mar git gazet mar 17 bende nyakora Mugia Jwang nyalo somo kotudore kod criteria mibo bed ka itiyo godo e chwalo e ngas mamalo jopuonj madwaro promotion wach ni bo bed ka ing'iyo hik ng'ato kaachiel kod qualifications ma intiere godo e somo. Adwaro natie kod machinglo manitiere it gazet mar 19 Hansel mana wach mane gazet ni mano ma Daily Nation omenyo e it gazet mokwongo mano kotudore kod wacho ni nyalo bedo ni en match ma jo masawa giwegi omoko e gwengego mago mag masawa mar piny Kenya. Koro Mugia Jwang mana kaka ineno machinglo makamano mana gin weche mane wasewacho Hansel ng'amo ketne kofia mar kingino wang'e ni en ng'ato gimo wacho kanyo bende wang'eyo ni en ang'o mowacho onge ng'ata mabro bedo ka chopo masawa koko kalo kuoma kata twenyo got ka ok an makonye twenyo e gwenge mag masawa to oseneno maeri en jatend DCP ma osebedo ka declare himself as a kingpin of the mountain ma kalure gi loso mare iwacho ni nitie kaka sani koro nenore ka demigod kochung' to go agoge kochung' to obawach kochung' samoro boyenyu mamago gine weche mosebedo kuto to nyocho declare gisebedo ka gi declare gi supporters mage threats moko nitie ma kata nye gisenyiso jogo ni kantie ng'ata ma bro gocho ne chama ni ombulu to jal ibro many nyaka buo kitandane koro nye giwuok gimoro nang'o ni jogo madwa donjo e DCP nyaka go kogno kore ma chinglo keto kanyo nang'o aneno ka nitie jal machalo Justin Muturi kanyo gitemo oketi kanyo aparo ni Macha Jeremiah Kioni and then mani tokecha en Peter Munya giwanda nang'o ni vetting ni be ang'o momiyo moro rwako sufuria e wiye mano sufuria movement kinde ng'anyo mag Azimio ema kori parego ne gin achiel kuom jogo mane ni e side no. Of course Muturi to ne ntiere sirikal Peter Munya ne ntiere gi Jubilee of course en ogai mar PNU aparo nyaneno interview ne Citizen TV
en ogai ma PNU. Koro mage gik ma warito neno. Aya, nyakora Muge Jwang, Daily Nation nitiere kod sigana mopogore opogore. Adwa walor gazet mar walor nonro mar gazet mar The Standard nyakora Muge Jwang bende nyalo dhi nyiewo tibedo piny some e yo makare. It gazet mokwongo ang'isi kanyo no ndik ni trial and error kotudore kod chenro mopogore opogore ma sirikal mano mar jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka temo to nyaka sani gisebedo ka gigore Luanda kendo ichako kel chenro mamoko. Kuom ranyisi en university funding model makoro ne ose collapse sani koro bi kod chenro machielo. Hustler Fund bende nyaka sani wacho ni defaulters rate nitiere malo, nitiere omenda maderom bilion 12.5 ma ji pok ochulo. Gino momiyo sirikal koro biro kod Nyota Fund kaachiel kod chenro mamoko. Mago nyakora Muge Jwang nyalo somo. Hansel wach ni mogik ka waloro. Wachna mogik ng'eni kinde moko kabet aparo gai ma osenindo Raila Amolo Odinga. Kinde moko nitie mane wanda ni ang'o mi Raila ok dwa tiyo gi jalni. Ang'o mi Raila ok dwa tiyo gi jalni. To oyie tiyo gi jal machielo ni oyie tiyo gi mamoro ni to aneno kok odwa tiyo. Samoro ni seye but kinde ka kinde bang time kosekalo tiyudo ka koro kit jalni koro neno e lela. Tiyudo ka nitie gima ne Raila noseneno ma wan ne pok waneno. Ma an aloso kalure gi Rigathi Gachagua. Nawanda gimomiyo Raila gi Gachagua ok nyal winjore mondo Kenya obed ji oriwre kamoro achiel. Emomiyo wacho ni gima jaduong' oneno kobedo piny nyathi kata idh wi mesa ok nyal neno. Sani koro kwaneno kit Rigathi Gachagua gi tiende. Sani koro kogolo koke, ogolo le tuo Rigathi Gachagua. Erokamano ahinya Hansel Oyago kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar bedo kode nonro mar gazet. Nyakora Muge Jwang gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Akaw mana yueyo madundo gi sani kaeto nyawadwa Sharon Ong'ao bro bedo ka donjo mar mondo mi otayi e twak mokwongo e chenro mar piny. Oriti masani nyinga Joyce Oduor.